Nyakoromo gi jwang' machiegni oyawre kamoro amora ma intie arwakni machiegni bed kodwa ka nyaka giko chenro koro ochako sani mar mbaka oromo. Kidieny mar mbaka oromo koro akoni nyakoromo gi jwang' kae ne wayude e yo machalo nade. Kidieny mar go mbaka e mbaka oromo kae koro en chenro mwayawo ni thuolo ibede gi kinde mari kodwa kaka jofwambo mag Ramogi TV kamoro amora ma intie ikono kacha ni iyudowa e yo machalo nade intiere e gweng' kacha okinyi ma kawuono aoro ote mag mos mago ni kaunti mano ma Kisumu adhi kacha gweng' ma Muhoroni jogo mosebedo kacha ka nenowa kendo kaluwo chenro ni mar mbaka oromo e kind joma moko mantiere e counties mamoko achako kacha okinyi ka ntiere e gwenge ma Migori Oruba e gwenge mag Ombo Suna West kata bed ni osekonou e yo makare koro okinyi ma kawuono wakoni ni e chenro mar mbaka oromo wamiyi thuolo mondo mi idonj e twak mondo mi wago mbaka nikech wang'e ni mbaka ni mwagerore go kaka oganda ka wagoyo mbaka to wabedo kod ng'eyo paro mopogore opogore paro gi ka wasebedo kod ng'eyo to wagerore godo kaka oganda koro ni kuop mano okinyi ma kawuono wan ka e chenro mar mbaka oromo mbaka oromo ni kachako wantiere kod kidienje adi ariyo kidieny mokwongo wakelo ni weche manyien ma bende dhi bedo kata ka waluwo ni odiochieng' ma kawuono mago weche madhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono kuonde ma jofwambo wadhi bedo ka dhiye kuonde ma wadhi oro kata jo kamera mekwa mondo mi orang kama jofwambo ok dhi bedo gi thuolo mar chopo kaeto bang'e waduogo e studio ka kendo watedo gi e yo moro makare nitiere jogo maloso weche manyien kacha jogo maiko weche manyien gi mago moting'o producers kaachiel koda ka editors jochung weche ma bende koro konowa ni sigana mane maber gi jowa mano koro ema warango kanyo to wago mbaka ni aya koro e kaunti ma Migori kaunti ma Homa magi kuma omi pek kawuono kendo mano wadhi bedo kacha ka waluwo nigi kuonde mopogore opogore kuom gigo bende mabiro kacha weche manyien wachoko pach jopiny mano wabiro e kaunti kama intiere ka jofwambo magwa biro kendo wagoyo mbaka no kodi imiyowa pachi kaka odiochieng' ma kawuono ang' wakoni kanyo ni sigana marwa mokwongo e chenro mar chal mar fwambo ka kaachiel koda ka twak marwa mar mbaka oromo dhi chalo nade mano e moro madwa rango okinyi ma kawuono kachako gi mae ma bende dhi loso twak marwa mokwongo nyakwar Moge Jwang' romb Azimio Kamkunji odiochieng' ma kawuono jatend Azimio igeno ni chopo pacho ka okinyi ma kawuono mano kowuok e pinjego mag jo-Arabu mano United Arab Emirates ma bende odhi bedo kar kacha ka orango oduogo e pacho kae mondo mi oriwre kod jokanyo mag Azimio mamoko ma bende osebedo ka bago rombe mag Jaramogi Odinga Foundation ma bende gigo mag dhi bedo kacha ka giluwo odiochieng'ni iwacho ni singo mane gichiwo ne jopiny gin to gin mage mage ma gisechopo kare nyaka sani ipenjo ni bende Azimio nigi thoche kata onyalo bedo kar kacha ka odwaro timo gik moko kaluwore gi dwaro mag jopiny koso odhi chalo nade Martha Karua mano achiel kuom jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nolero kar kanyo ni odiochieng' ma kawuono are saa 4 mar okinyi johera mag Azimio irwako kanyo Kamkunji mondo mi gichak romo margi okinyi ma kawuono. Mana dakika manok kowuok sani maromo kanyo 40 wageno ni ang' wayud ane picha achiel kachiel ma nya bedo kacha ni wuok mano Kamkunji mondo mi wakone ni jopiny kono to gin ikruok mane mantiere kaachiel koda ka romo ma girito kanyo ne gida rwako Raila Odinga ka ang' ochopo pacho kae. Mano bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono. Ma bende twak man go kawuono. Koro kaka ne wasekoni wakawo thuolo ni mondo wabi kama intiere kanyo wago kodi mbaka ni to wapenji romb Azimio Kamkunji gin geno mage ma intiere godo gik mage ma gidhi lose odiochieng' ma kawuono mabiro mana ndalo bang' odiochieng' achiel mano tok ka jatend piny Kenya oseketo koke e paro mar chik mar omenda ma higani mar 2023 kaka koro dhi bedo thuolo machielo mondo koro obed chik kendo koro ka en Finance Act ok en bill kendo manyiso ni koro kochako dwe mar 7 tarik 1 nitie moko kuom pend chikno ma koro dhi bedo kacha ka irango ni inyalo ket tim e tim e yo machalo nade mago moting'o chenrogo mag choko osuru kod duoko iwacho ni choko osuru e mwandu mopogore opogore ma bende sirkal mar Kenya Kwanza ong'awe ahinya wadarango kendo wapenji ni pach Azimio to gin mage ang'o ma degiere mondo mi gilos odiochieng' ma kawuono to okenge mane gikawo kinde mokalo mane giwacho ni koro miyo gibedo kod romo machielo mondo mi gichan kaka gidok kanye gidok e ndara e yor ng'anyo ka gidok e ng'anyo gik mage ma wang'ni gidok godo wechego mag yiero wechego mag sava irango kacha bende pek mar ngima nengo ngima koidho tiende nang'o ne jo Azimio mago bende wageno ni moko kuom weche mag dhi bedo ka gilose kawuono to bende ka irango kar kanyo ni jolony e weche mag siasa to ang' nene e yo machalo nade weche mag telo bende ang' igoyo tarubin e yo mane odiochieng' ma kawuono saa 3:30 kanyo kadhi nyaka saa 5 wago mbakni kodi koro ibedo kodwa SMS ioronwa igonwa simu ioro ote Facebook kacha ioro gi e YouTube Iorogi e Instagram gi Twitter mar Ramogi TV to wasomogi kinde gi duto ka wantiere kar kae nimar mae e mbaka ma wan godo odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo nyakwar Ramogi Ajwang', wadani warangane odiochieng' ma kawuono ni komiti ma ochung' ne wechego mag teko e od bura bende koro bago romo odiochieng' ma kawuono. Penjo ma gida penjo kaachiel koda ka jokanyo mantiere kar kanyo wada mana mondo mi kirango gi nengo machalo kama, mago nengo mag mauta, wacho ni nengo mag sitima kinde ma gisebedo kar kanyo gin gik mage manyalo bedo ni irango kendo imiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Nengo mar sitima nyakwar Ramogi Ajwang' osebedo kata ka medore e kinde ndalo mokalo kata dwe achiel mokalo. Tiende nang'o? Komiti no mochung' ne wechego mag teko kata Departmental Committee on Energy bende odiochieng'ni ma kawuono dhi bedo kacha ka romo kod riwruoge mopogore opogore. Mano moting'o Electricity Consumer Society of Kenya, mano ELCOS, kaachiel koda ka ISAC, mano Electricity Sector Association of Kenya, kaachiel koda ka mano mar East Africa Association of Radiation Protection. Odiochieng' ma kawuono gida bedo kacha ka gitwak ni ere kaka inyalo duok piny nengo machalo kama. To kinde ma koro duoke piny nengo mar sitima ni kata mosebedo kacha ka idho tiende nang'o? Odiochieng' ma kawuono bende ang' wakoni mathoth mantiere kar kanyo ka warango nengo mag sitima mano ma bende osebedo kanyo ka idhore kendo kawuono ka gintiere e komiti no mano mar od bura gidhi bedo kanyo ka giluwe achiel kachiel. Ang' wakoni mathoth kantie kanyo kod Ramogi Ajwang' mondo mi wadhi nyime. Ang' wakoni ni weche mamoko ma oluwo odiochieng' ma kawuono. Ma budget ma kaunti ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono nitiere kanyo migawo mano mochung' ne wechego mag loso budget kata weche mag omenda e kaunti ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono dhi timo gino miwacho kanyo ni en pre-budget briefing. Mano dhi timore e City Hall odiochieng' ma kawuono. Budget ma Nairobi ma e chuny boma ma Nairobi kendo ma e chuny boma ma wanyalo wacho ni ma e boma maduong' ma pacho ka ma piny Kenya. Budget misomo odiochieng' ma kawuono mano midhi som kanyo e kaunti mano ma Nairobi. Tiende nang'o? Wadhi bedo kacha ka waluwe nimar mano Charles Kerich mochung' ne wechego mag planning kod finance e kaunti ma Nairobi dhi bedo kanyo ka chiwo twak gi ne ute fwambo ka olero kaka ong'inj budget ma Nairobi, migepe mage madhi bedo ka yudogi, mage madhi bedo ka oduok piny, mane madhi bedo ni omi pok mopogore kirango kod hik omenda mokalo. Kata kamano bende wadhi bedo kanyo ka warango mago achiel kachiel. Jafwambo magwa nitie kanyo kendo ang' giluwe e yo moro makare. Mano bende waluwo ni kacha achiel kachiel. Wabiro kanyo mondo mi wakoni weche mamoko mantiere kar kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere weche moko bende mapod nitiere kar ka ma ang' warango iwacho ni rom komiti mano mochung' ne wechego mag ohala kaachiel koda mago bende mag bero chenro mopogore opogore mag kembe. Odiochieng' ma kawuono gida bedo kanyo mondo mi girangane ni wach mar sukari mane nigi kwiri ma bende ne ogole e sto kendo nochwal ne jopiny e yo moro ma ok ni kare. Odiochieng' ma kawuono penjo nitiere ma koro kacha da penj jatelo maduong' kata yor Kojolo mano jata tije yor Kojolo MD mano mar KEBS. Odiochieng' ma kawuono dhi chopo kacha e nyim od burano mamalo mano mar komiti mar trade industry kod cooperatives odiochieng' ma kawuono saa 4 mar okinyi mondo mi oduok ane penjo machalo kamago odiochieng' ma kawuono. Sukari kaachiel koda ka nengo gigi duto ma koro bende bedo kata ka opogore opogore kata golo mwandu man gi kwiri kata ma ok opuodhi gi KEBS oko. Gik manotimore mano omiyo apisas maromo 16 duto ne ochung e tich. Mano kaluwore kod gima chalo kamano bende dhi bedo kanyo ka omako mach odiochieng' ma kawuono. Nitiere mamoko bende wadani warang nyakwar Ramogi Ajwang' ma ineno ka gin land tussle kata nitie ywaruok mag lope. Nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono komiti mochung' ne weche mag lope bende dhi bedo kacha ka chiwo twak mano e nyim od burano mamalo mochung' ne wechego mag lowo. Iwacho kanyo ni kanyo gidhi bedo kacha kod ji mopogore opogore ka kanyo bende gida bedo kanyo ka giromo kod jodak mago mawuok Kandara. Iwacho kata ni Kandara Residents Association kotenore kod puodhono man gi kambi mano mar Del Monte ma bende osekelo paro mopogore opogore ywaruok mar lobno kod kambi mano mar Del Monte Limited. Kamachielo bende nitiere kambi machielo kanyo bende madhi chopo e nyimgi ka koro gilaro iwacho ni ywaruok mag lowo mantiere Vipingo. Mano Vipingo Land Tussle bende nitiere kar kanyo kaachiel koda ka Mombasa Cement mano bende e lobno mano mar Vipingo ma bende osebedo kanyo ka nigi ywaruok ma opogore opogore. Ere kaka inyalo tiekgi? Idhi winj wach kowuok kuomgi odiochieng' ma kawuono gik moko adek madongo. Romo machako kawuono ka gintiere kacha committee room mano fourth floor Continental House mano odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi bedo kanyo bende ka waluwo ni mago matimore e counties mamoko nyakwar Ramogi Ajwang' mana mondo mi wakoni ni gin to koro gichalo nade mago mabiro kacha kawuok e counties mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Ajwang' mane mogik mano mwakelo ni okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo to mana mondo mi akoni moko bende modonjo nimar magi bende ang' iyudo gi weche manyien matimore e wang' jowi mar Ramogi TV mago weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ich welo odiochieng' ma kawuono wantiere kacha chieng' tich ariyo wantiere kanyo kod duol. Wadhi bedo kacha ka warango gi nyakwar Ramogi Ajwang'. E kaunti ma Siaya nitie gima odonjo kar kama yiena mondo asom kapok atieko. Jofwambo mago e kaunti ma Siaya wacho ni nitiere wechego mag bero thieth e kaunti ma Siaya to ahinya thieth go mago wacho kanyo ni weche mag sexual reproductive health ma bende dhi bedo kata ka ibago mano Kapiyo Health Center odiochieng' ma kawuono mano mayudore Bondo sub county. Mano bende gidhi bedo kata ka girango gik mopogore opogore kaka inyalo kom nyuol e kind gik mamoko gi kaka inyalo ket arita makare e wechego mag nyodo. Mago bende nitiere kar kanyo. E kaunti ma Homa Bay bende wach modonjo ka Abich kona ka ni nitiere launch mago mag gigo mopogore opogore wacho ni Sustainable Development Trust mano madhi bedo kar kacha strategic plan kata chenro magi mag dhi nyime mano ka gintiere kacha Paul Tom Mboya University odiochieng' ma kawuono. Mano ka girange kacha achiel kachiel bende wadhi bedo kacha ka girange kendo giluwe e yo moro makare. Jo Juma bende koro wacho kanyo ni rito ler e kinde ria mago bende inyalo rit e yo machalo nade. Mano bende nitiere kar kanyo iluwe kanyo kowuok e kaunti mano ma Migori kendo wadhi yudo thuolo mondo mi watudre kod Jo Juma okonwa ni maling'ling' gin mage ma osebedo kacha katimore e kaunti mano ma Migori. Mago kod mathoth wadhi bedo kanyo mondo mi wakoni ni gin to gin mage okinyi ma kama gintiere kar kae ka sani bende nitiere kacha. Koronwa ote 2 3 6 0 0 ikonwa ni mbaka oromowago kawuono e weche mag duogo mar Raila pacho ka kendo koduogo achiel kachiel nyaka e romo mar Azimio matimore Kamkunji. In gi paro machalo nade? Jafwambo moro biro kama intiere kanyo koro kik iwuogi kata kiwuok oko wuog idhi mana kama intiere kar kanyo. Jogo mantiere e gwengego mopogore opogore ma koro bende osechako oro ote sani ketgi mana kanyo. Mano Ndwati Sylvester mawacho ni bende onenwa maler osechopo e chenro mar mbaka oromo kendo rito twak. Kik idhi mabor, kete mana kar ka. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango. Aweyi ka gi mbaka oromo. Kaduogo, wabet piny gi jolony. Kik idhi mabor.